kaunti ma Homa Bay ka omakore gi riwruok mar Habitat for Humanity Kenya osidha yanga chenro moro mar lony manyasani mar kano nonro mag lope kaunti madhi konyo jopiny e yango lope kod tieko mibadhi e weche mag lope goeko. Chenro no bende geto neno ni sirikand kaunti ma Homa Bay ok oyudo lal kaluwore gi osuru mag lope ma ichoko kowuok kuom weg lope manie bombe kod alwora margi. Chenro no oyangi ni biro konyo e yango lope e bombe mantiere kaunti no, kendo jopiny bende dhi yudo yot e yudo nonro mag lope e bombe goeko. Habitat for Humanity Kenya wacho ni dwaro margi en neno ni kaunti ma Homa Bay obedo gi thuolo ma jopiny nyalo ng'iyo godo chal mar lope ma ahinya to minyiewo to gi miuso bende. Yawa yanga system mar lo mar ng'eyo ni lopi ni kama nade kendo pesa dimo nego bed ni chulo kata lobni ben mari inyalo donje mimany search gi gik makamago makoro keti e yo manyasani manie kompyuta. Ok ni koro idwa dhi wuotho ka land idhi iduogi. Mae osetim ne towns 9 Homa Bay, Ugis, Ndiwa, Mbita, Kindu Bay, Asumbi, Rangwe gi Mirogi. Koro kuonde gi emosechak go kuonde 9 gi. Koro kaka wayawe ayanga ni inyalo dhi e kompyuta midhi ng'i e system mantie kani homabay.lims.dat.co.ke. Ma en okang' maduong' mar kedo ga chudhegi nikech sa asaya ma ng'ato kong'eyo kumonyalo yude information mar lo kata kidhi ka lo tiyudo ni file nopandi iklong. Sani kae onge ng'ama nyalo pando file nikech gimoro amora koro nie kompyuta kanyo inyalo nene